kono langi wuot. Aga tonja makata kai. Kai yudo go buogene. Buogene tawang'on. Koro mawan kapan. Adir. Hey. Irio nani? Ario maber. Irio maber. Ario maber. Ya sebedo atkanya na bekana ni biro gimogo moro walos pa jame gimoro lan. Yuko ndiko ndi iwo. Awuok adwa dhi mae bura moro. Eka ng'aduogi to. Ngape kora donjot ka. Anao ka kawuono surprise ega juso moro kanyo. Oh mai. Amor. Jadolo moro ma biro ga. Kaune ma yo MOKO ripiko no. Jadolo timang. Biro adona kaune ma yo MOKO. Jadolo kosetieko dolo okaw juice oyom godo kore. To dong jadi tuh jaga rit. Aseda kodigi nyari. Koro what wis ni? Apenji aseda kodigi nyari. What wis kelo dak koro sari. Apenji aseda kodigi nyari. Apa? Bendi jeng misekelo na kata mana yogurt werigi juice. Bendi kara jeng mani sepuaka ke yogurt. Kok ni be jadi tuh kelo ni yogurt sama juice. Jadi tuh. Unejo saya nyaka rit maber. Unejo makata iwacho kaka ka jadolo wacho no murpi malieto tere kanisa to muru tero to chudo no kora gipimo winj kuma gori secho kumi chope no da ana nyeu jadolo muda kodi dong ilamo nyasaye pila ka dong nyasaye moso bedo ka konyo widwa bedo matek dong ok nu ya bedo matek widwa bedo matek dong ngani wuor widwa bedo matek woyo okadwa wach widwa bedo matek okadwa wach adwa nyisi widwa bedo matek widwa abro yin jeng mona yin mai sangogi